Azimio buogo mar luongo ng'anyo mapek ponono ni jod bura opodho paro mar chik mar omenda ma higa 2024. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nyawadgi ma DAP Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni owacho ni paro mar chikno dhi pong'o kor jo Kenya kod osigo mapek mar usuru. Jotelogo bende oseyo jatend piny William Ruto kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo ndege mar dhi e piny Amerika e kinde ma joma ne pi odaro miechgi to gwonyore gi pado. Chris Owino nigi mathoth. Kagiloso kod jopiny e chiro magikomba e bore Nairobi, jotelo mag Azimio kotelnegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni kod jatend DAP Eugene Wamalwa obwogo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima poni piny owacho mar Kenya Kwanza utiyo kod teko e od bura mamalo kendo puodho paro mar chik mar omenda mar 2024. Serikali ama hawa watu wako kwa serikali wakiongozwa na Zakayo hawasikii jambo lingine lolote, ni maandamano peke yake. Na lazima tutaitisha maandamano. Mimi nimekuwa kule Limuru 3 wiki jana, na wale tulikuwa nao kule wanakubali pia wakati wa maandamano ni huu. Sisi tumesema finance bill 2023, sisi wanaazimio tulisema tawe, tulipinga hiyo, sawa sawa. Leo tunaambia wabunge wetu finance bill 2024 ndio mbaya zaidi. Inaongeza ushuru kwa mafuta ya kupika. Wanataka kuleta ushuru kwa mkate jamani. Kila kitu wanaongeza ushuru, imetoka bottom imeenda wapi? Tuko tayari kwenda maendeleo, kwenda maandamano kwa muhula wa mwisho kabisa. Wangapi? Mko tayari? Mko tayari? Kalonzo kod Eugene Wamalwa onyiso jo od bura mag Azimio mondo bio kwed paro mar chik makamano e kinde ma idhi pedhe e nyim od bura mamalo. Nauliza waheshimiwa wabunge, safari hii tunataka tuhesabu ni nani ako upande wa mwananchi ndio aanze kwenda nyumbani mapema, kwa sababu gharama ya maisha bado iko juu. Wangapi wanasema gharama bado iko juu? Tunataka tone. Bende gikwayo jopiny mondo bio duok pacho jo od bura madhi goyo ombulu mar siro paro mar chik makamano madhi medo osuru e makate, geche e kind weche mamoko. Serikali mbaya, bad governments eat their own children. Sasa ndio hii serikali mbaya ilisema ni serikali ya hasla, simeanza kula hasla jamani. Huyu Zakayo dawa ni moja tu, tukiwa Bomas alikataa tusiongee mambo ya gharama ya maisha. Ewi chenro madaro jopiny modak machiegni kod aoche, jotelogo oseyo piny owacho kuom tiyo gi teko mathoth e daro jopiny kendo ketho mwandu magi ma onge miyogi kuonde machielo mag dak. Tuhakikishe kwamba kama kitu chochote kinafanyika, inafanyika kwa njia ya nidhamu na bila kumudhulumu wala kumuumiza mtu yoyote. Kwa hivyo tunapinga ubomoaji wa aina yoyote, kwa sababu najua kuna watu ambao wamejenga kwenye mito ambao ni matajiri, hawajaguswa. Kwani kuna citizen number 1 na kuna citizen number 2? Kama wanabomolea watu eti 30 meters wahame, ati 35 wahame, isibomolewe tu maskini huko Mukuru kwa Njenga, huko Mathare. Tunataka hata Runda wale wako kwa mto wafanye nini? Wahame. Kalonzo otoyo apile wang' jatend piny William Ruto kuom tiyo gi omenda makore lach e chulo ndege mane otere e piny Amerika e kinde ma jopiny mane odar e miechgi to gwonyore gi pado. Wanaacho wananchi wana shida, gharama ya ndege peke yake 200 million. Hiyo peke yake, sema uwi! Sema uwi! Piny owacho ne osingo mar konyo anyuola makamago gi shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Podeseyo mamoke ni jadolo maduong' mar kanisa ma Anglican Jackson Ole Sapit okwedo